Kora donjo Migori ka. Kendo ka donjo Migori ayudo jo Migori. Jarachar chaki. Babi luongi ni ng'awa? Ani luongo ni Msuzum Kapita. Yani ondiek thiri ng'enyi punda chal kanguru chethu ondiek regi nyuka dibo mataro luare mogo ni akalo. Metfara nani? Basa anen aromo gi jangolo. Yes. Baba ni yine miluongi ni ng'awa? Ani luonga ni MC Dapeto padi wot punda poche. A man not born to suffer or suffocate. Lono time and terrible kata vilonge. Jola Nairobi te lakini tuku Migori winje tega kek ni jomorane wiye. To bagi e jomorane. Adonjo kuom jarasta. Yes ba. Baba jarasta iluongo ni Rastafara. Never luokre. Baba wajingi. Yes. Ankara wajingi luongo ni Nyakwara Sande Nyajor. Yes. Awoi mathur gi min chiegni dhie gi wilbaro. Yeah. Awoi Nyakagoro. Gari ochathim. Awinji. Bato kanga mano sero mamwa ni noloe gi lollipop adi. Ma iluongo ni MC Marinas dhako ngudi nigi chake kore kendo kubni ariyo to chwako sitrong ti. Iluongo ni Marinas chieno jemo ne mbele. Chiene mineno kendo ineno kaka duong' to mbele miduogi hodu. Mbele miduogi hodu. Watch Malit. 2021. Watch Malit. Mari solution. Resolution. Resolution 2021. Yes. Yeah. Ana wacho ni ya. Yeah. Guok ka guok man fiancé ne. Yes. Ka soksie mane gi partner. Ng'omiyo guok bedo ga anya. An gima dwa wacho, Yeah. yani kanise timo P1, chigi be nigi P1. Akaw pigi, gi pi chiegi tariwo to bedo pi adi. Pito. Kasa miuda pi. Kaso miuda pi. Yes. Koro. Ne, alegine. Matu wadwa no wach maber. Very serious. Nitie jok mang'eny machandore dala motimo P1. Yeah. Iluongo ni japuonj primary. Yeah. Wan gi solution. Yeah. Kani timo P1. Yeah. Chiegi bo timo P1. Wariwo mari chiegi. Yeah, Gi gi mari yeah. gibedo P2. P2. Twakelo ni da pi. Twakelo ni da pi. Ori modho pi mogwe. Modho pi mogwe. Hey! Ok ni utimo P1 ng'ato ko timo P1 to chanduru ne pi. Wariwo. Gatieko. Yeah. Awacho ni anaja China chul chal tol. Chucha to. Gima timre marach ni nyaka 2021. Mano dho jo China. Biye pod chamo od Nyasaye to Nyasaye olinga ni opidho jogi mar wach Malit. To sadaka to wachoko kwa biye. Biye pod chamo od Nyasaye to Nyasaye olinga. Biye chamo od Nyasaye. Bibi chamo od Nyasaye to Nyasaye olinga linga. Biye opidho jogi.